kuom rango video wa ma kawuono. Mae wadhi mbele gi segment wa mar episodes wa mag Rito Udi. Rito Udi episodes gin kuonde mwawuoye weche ma wanyalo riwo paro kendo wanyalo puonjore kalure gi gik matimore Kenya, matimore oko kata matimore kuonde ma wantiere. Koro Rito Udi segments gi nitiere topics mabedo ga recommended gi fans kata subscribers wa moko, nitiere mabedo recommended gi friends, to nitiere moko ma kaseneno gik moko matimore kata mana e social media, e TV kata radio, tanyalo loso wuoyo, anyalo loso iluonge nang'o talk show, kabet piny ka koro wuoyo ka wapuonjore. Koro kawuono adwaro wuoye gima naneno e media. Higni moko mokalo, ndalo moko mokalo, ne nitiere ng'at matiyo e TV station iluonge ni Willis Raburu, nokendo nyako moro ma jaber kabisa miluongo ni Mary, kendo ne gitimo wedding maber kendo ma very colorful. To koro ndalo no internet noliel mach. Ka in e Facebook, to in e Twitter, to in e Instagram, yani in e social media in general. Sana sana Facebook, anto Twitter taonge, Facebook. Facebook na by the way en Sia TV, nyalo dhi ticheko wakati nyalo follow e Facebook. Facebook ne liel makoro ka in e groups moko mag joluo mag Facebook gimambe antiere. An koro nasoma comments chini ya maji kuchicho to koro kawuo. Nitiere moko ma itieko gi ling. Yani dhano ne wuoyo nikech nyako ni onge gi problem. The only problem ne achiel. Nyako ni oken nyar jaluo, oken nyar onagi. Ne nyako ma yo Karabuon kochacha. Dhano ne wuoyo ni onge nyi joluo ma jobeyo, kia chuo luo tinde kendo mana nyiri ma oko, kia chuo luo bedo nade chuo ma jomoko ne yanyore, mara jomoko wacho ni be gibro were, mara ni nyako no kia ang'o, yani gik mang'eny moko beyo. Koro emomiyo ambe kawuono adaro wuoyo gi nyiwa, an be an nyako, an be an nyar jaluo. Koro chuo luo koseamua ni gidwa hero nyiri man dhok moko, ng'ato koseamua kamano, kik wa on chuo gi. Ang'eyo ni background kaka wabedo raised, sana wan koro nyiluo manodongo koro from the Luo environment. Ing'eni nitiere jaluo man nonyuol town, samoro onyuoli Naivasha, onyuoli Nakuru, onyuoli Mombasa. Koro ing'eni kamidonge en setup ma jokikore. Lakini awuoye koro nyiluo monyuol dala. Kata koko nyuole dala to nyuole towns moko mag joluo mantiere. Towns kaka Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori, etc. Nitiere kaka idongo kia piny, nikech ng'eny ji neno ka en mama ujaluo, baba ujaluo, jirani be gin joluo ariyo mokendore. Koro ing'eni dongo, kata ing'eyo ni nitiere other tribes and everything, idongo ka mane gima nitiere pachi ni chieng' moro ibro kendi gi ng'awa, gi wuod luo. To seche moko iwacho ni vindo veche njanga, e ground gik moko pogore. Koro sani an gima dwaro advice nyiri, chuo luo gi, yawuot luo gi, ok no tuwewa kodgi. Yani ok wa on gi, koro wawe on gi kaka wa on gi ma wamako gi kama, ma ok wadwa ni mondo giher nyiri ma dhok moro. Ma en adieri, wawe wang' gi gima waonge gi control over. Wan be kaka nyiluo, wan be wa explore. Exploring ok en gima rach. Nikech sani intermarriages timore mang'eny kabisa intermarriages timore, to nyithindo monyuol be intermarriage unions, they turn out well, kendo giwuok awuoka maber, kendo gina nyithindo maber kabisa, kendo gin gi identity. Ong'e maler ni ka baba jaluo, an jaluo, to ka baba en dhok moro, to mane dhok ma en botimo na nembo wae. Kendo ging'eyo ni identity gi gin ariyo, mama wa nyamalo, baba wa jaluo. Koro nya jaluo in bende explore. Seche ma pod in e age mar dating, we sungri ni dwaro mana ni joma penji nyingi kata joma seri nyaka beda joluo ma wacho dholuo. No, explore. Seche ma iseri gi ji mopogore opogore, ng'e ji. Seche moko inyalo yudo ni ng'etni ni nandi, to in ibiro ibaro wiji Siaya kata Homa Bay kata Kisumu, kiparo ni kure ma ng'etni nitie, to ng'etni ni kure? Ni nandi. Tidhi nyaka somo Eldoret but ng'etni no,
to nikech ilok wiyi makoro ilok wiyi kabisa in so rigid, idwa end up ni dak kuro higni 6, 7, 10 michak iduogo. Ng'etni ni sasa mobiro penji nyingi tiger pa. Kata kobiro temo kata ni kawuono wadhi wachiemo, iger to tiji tek to toki tek. Ibende explore kirito ni an ka koro ng'ama nyalo penja nyinga en mana wuod luo, ng'ama nyalo tera e date en mana wuod luo. Ang'eyo ni dating mar kibedo dated gi jaluo kata wuod luo, samoro nise date moro kata isewinjo kata kaka nineno babani be treat mamani, yawuot luo to ng'eyo treat ji maber kata seche modeti. Lakini koro ok ochuno ni en ema nyaka stick kuomi. Ng'et ji opogore. Koro ka ng'etni pod ngima tikia ni ng'etni no en ng'a, be open minded. And also be present yourself ka ng'ama is available. Jomoko en single to kako present himself or herself, o present herself ka ng'at ma nosekendi manigi nyithindo 2, 3 mose nyaka nyuom. To ma en samoro ng'at ma pod silili, ma pod tin, ma pod tich monego bed ni kore kitimore naye isero. Koro imbe present yourself in a way that you sell yourself indirectly. Ok awach ni koro iwuotha dhi throw yourself at people, no. Nitiere kaka inyalo carry out yourself ma nyiso ni in available without being desperate. Nikech ka koro itimori ma koro ji to ng'e ni single mano to koro desperation. But inyalo carry out yourself decently, kaka iloso, kaka interact gi ji, ineno. Mondo explore. Dipore kimiyo ng'etni opportunity, iyudo ng'etni kure? Nande. Iwinja? Nikech koro mano koro kikelo ownership moro mani koro yawuot luo ko kendo oko to kata nyiluo mang'eny okendi gi jooko kata jodhok moko to they are thriving. Kendo jok mokendo gigo ok nen kata mana wich teko moro miwacho gi ma yawuotona giwacho ni nyi luo ni godo cha, kata wach moro ni nyi luo ero pesa cha. En samoro ok obi neno ma neno ni a beautiful strong African woman ma en independent minded and hardworking and focused. Koro kik wa own jogi ok gin mekwa. Nitiere jok madier ng'etgi gin yawuot luo, that is okay. In kiyudo ng'eti me yawuot luo be we wish you all the best. Lakini kokiyudo we bedo koro beta gi yawuot luo ko kendo jomoko, apana. In be in nyar jaluo, in be oyieni mondo explore, oyieni dhi mondo dhi okendi kamoro amora midwaro. Ok ochuno ni opinion mar mamani kata babani kata kumiayo nyisi ni an ok adwar jodhok ma kamano, ok adwar jodhok kama. To kamage kuma ne ng'etni nitiere, what will you do? Koro bed open minded, bed free, be ready to explore. Alafu we bedo belo jealous. Yawuot luo gi magi our brothers, koro nyaka wa support decisions gi. Koro ing'eni kwa support decision gi, gin be gibiro support decisions wa. Nikech nitiere be nyiluo ma ok gin interested e yawuot luo. To nitiere yawuot luo ma be ok gin interested e nyiang'owa nyiluo, and they are exploring. Koro in be explore. To kiwinjo ni yawuod luo oyudo nyamalo, just be supportive. We wacho koro gik moko maricho magalagala, apana. Samoro nyamalo ne manyalo andone. Samoro en gi kido makata ide ma do mi godo nono. Kata do nyuomi dhok 20 to ok didak kata kode. Iwinja? To samoro in be kiti no onge wuod luo manyalo handle. Mana joko ka manyalo handle. Koro be open minded, explore, and I wish you all the best. Kapod in single, to kapono ni se you to be pod, I wish you all the best. Mondo Nyasaye ogwedh union uno donge. Koro ma en Rito Udi. Until the next episode, bye.